systemic. Tiende ni gigi timore, sirikal biro chiwo okang' mager, chalo gi masirni mag ndara ma bende wadwa wuoye e sama gitimore no, gi declare National Day of Mourning, ka dhano osemon, jotend sirikal dhi chiwo speech, ineno ka gisechiwo speech madongo dongo, gi promises madongo dongo, to gino rumo gi kanyo. Koro gini duoki kami iduogi penjo to who takes responsibility? Ochako duoki kuma Jeye wacho cha. E school mar Mach manyo waneno weekend ni. Pod ok waneno ka tend sikund no okawo responsibility. Manyiso ni sikunde gintiere moko mayudo ka ntiere samoro wegi gin jodito e sirikal ka. Kech ok waneno ka ntiere siem mane dhi ne tend sikul. Bende king'iyo kata tend migao pod ok owacho ni tend sikul osendiko statement. Kunde moko kwaneno sama samoro wuon sikul en ng'at mabet weth matin, sani de en e jela. Ntiere udi ma kumukore Nairobi kae, mana kaka Jeye kelo example kam, kumukore ni to sechak pedh wuon no, kaka guok mipedho ga puoyo, to se rwake e jela. Mae nyaka sani skul manyo wang' Nyeri ni, wakia ni wuon sikundi ni en ng'a. Victor, magi diri ma nyaka wawach ka. Wuon sikundi ni ng'amo ng'eyo onge. Safety measures mane wachore no bedo breach gi ng'amo ng'eyo onge. Koro inyiso ji ni investigation dhi mbele. Investigations gi nochako 98 kaka nwawacho ka. Saa koro gik ma wadwaro responsibility. Saa koro gik ma jatend piny William Ruto kata doko ni meye gi noko chako rekode, to ok wadwar National Day of Mourning. Dhano se mon moromo. 3 days of national mourning is not enough. Dhano se yuak moromo, ndara dek mar yuak, koro ok wadwar. Koro wadwaro responsibility. Victor, mae keli kana ng'iyo gini weekend to chunya ne lit kaparo ni ng'anyo mar Gen Z chanyocha no obuogo. Ket ng'anyo chanyocha ne nyalo luoko gik moko pacho ka. Kaka ni neno no se chak meny kuonde gi manyaka jodito mag sirkal gi nyocha koyo no se mako. Koro buogo mar ng'anyo cha ohinyowa kabisa. Nikech ok en gimoromo mar neno ka minister jatend mar migao oringo kama Mach nitiere cha to chiwo speech kosetieko tineno ka PS Bello Kipsang oreto kuno. Sano koka county commissioners ong'e walo ng'wech dhi kuno gi koti mawalo makono gi josiasa bas gi josiasa makuno. Koro ji kawo advantage masano koka giyuak pi wang' gilwar kalakala. To ka giseyuak chalre mana gi weche mag masira gi. Nyaka wabede ni bende ntiere lessons ma wanyalo lanie gigi. Lessons gi nie lipode gi. Mar ariyo Victor, gima chielo machak biro responsibility bende mag skunde gi. Jeye osewuoyo